Komachielo nyakwara Mogajwang' en ni janyuol moro mawuok e gweng' ma Masara mayudore Suna West Sub County County Migori koro dak kod kihondko koluwore gi lal mar nyathine moro manyako ma jafom tuwe skul sekondar ma Kadika Girls ma ne olal bang' ka jopuonj ne riembe sikul kata miye gino ma iluongo ni suspension koluwore gi makosa mane otimo kane otwak kod jofwambo. Jemila Kinyi bende en min japuonjre no ma nyinge Rita Riahana ne owacho ni nyareno ne odhi e yweyo mar kor tam gi jopuonjre wetegi mamoko juma mokalo chieng' tich abich, makmana ni en owuon to ne ok ochopo pacho. Bende ne owacho ni ong'eyo ni nyathineno ne omiyo oboke mar suspension no, kata bed ni en owuon ne osekawo thuolo ma gidhi gibedo piny gi jopuonj ma giloso kuom thuolo malach. Kata kamano ochich ni wachne mane onyalo miyo nyathino rem chopo pacho bang' kane osegole sikul en kachiel kod jowetene mamoko. Nogochna e skul mondo adhi nyathino timo kosa that week mimiyo gi half term. Koro kane adhi to ne wawuoyo gi japuonj, class teacher gi, wawuoyo gi pastor gi. Ma class teacher nokona ni dhi administration mondo kik golgi, dhi miye mana barua no ka gibiro half term. Koro kane obedo submitted gi barua no to ok ochopo. Koro kang'eyo kata luore momake momiyo ok ochopo ot gi barua no eko. Setudra mana gi class teacher margi nikech mano is the immediate father mar nyithindo gi school. En ma gimoro amora ma nyithindo go timore kuomgi wakalo kuome. Okonya manye through parents to ng'eyo maber ni nobedo submitted with a letter. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Komachielo en jotend duol